Ka wadhi nyime wairani jotend migepe Musalia Mudavadi kwayo oganda jo Kenya mondo mi luor kom mar tend piny kowacho ni komno en ranyisi mar achiel mar oganda jo Kenya kendo winjo mi luor mowinjore go. Mudavadi ne wuoyo Kitale kaunti ma Trans Nzoia e kinde nyasi mar iko mar mama Judith Mwaitsi Maloba ma en nyamin Joseph Busiege matiyo e apis Mudavadi kaka jatend jotije kama ne kwayo oganda jo Kenya mondo obed mabor gi weche ma iwacho gi moko kuom jotelo ma pacho ka manyalo kelo pogruok e kind oganda kendo duoko chien okenge mag dongruok ma piny Kenya osegoyo. There are many ways to protect and guard the presidency. You can do it in a specialized way, the way our security people do. You can also do it by being a dedicated public servant. You can also do it by maintaining dignity and decorum to that office. Hata mimi nikitaka kuona the president, ngao hata president amekuja kwangu mara nyingi, lakini saa hii nikitaka kumuona mimi napitia kwa huyu waziri. Each community must have a leader. Na sisi tuko na kiongozi wetu. Amepewa nafasi ya umkuu wa mawaziri. Ni lazima tumpatie heshima.